Geno mara Nyakaramogi ni Rio Makare, machiegni weche manyien makagi kacha, nyinga Milton Ochieng. Wadhi achiel kachiel kar jot mar Kere boma ma Nairobi. Ang'wan adhi achiel kachiel e kar jot mar Kere boma ma Nairobi, kama odhi bedo gi twak gi jopiny thuolo machoko chakore sani, mondo wawinjane mago mabiro tuch kowuoki e od loch ma Nairobi, kama jatend piny owacho William Ruto biro twak. Ka waseikore wabiro dhi achiel kachiel nyaka e State House ma Nairobi. E weche mamoko ni jandiko e mbui kata blogger mong'ere gi nying mar Gabriel Oguda manomaki gi jok mane liekore ni gin obila owe thuolo. Oguda nochopo e nyim tesend obila ma Kajiado kama nondike dhoge. Familia mar Oguda bende nochopo e kaunti ma Kajiado bang' yudo lipot ma kama ndache nitiere. Oguda nomaki e ode mantiere Nairobi chieng' wuok tich motelo ne ng'anyo mar tipo manyobagi odiochieng' manyoro. Oguda en achiel kuom jogo matiyo apisi ma jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi kendo osebedo kondiko e wi chenro machal ma ok dhi kare kod dwaro mar sirikal. Guys, I'm free. Jodolo e kaunti ma Nakuru koro kwayo jatend piny William Ruto mondo kik ket koke e chik omenda mar higani. Ka gilose boma ma Nakuru, jodolo go kotelnegi kod jagoro margi John Wesley Omolo owacho ni jatend piny nyaka koro ket twak kod oganda jo Kenya mar winjo kama rem nitie e wi chik omenda no, ni mae kende ema biro kelo kwe. E seche gogo jodologo bende okwedo mokalo okang' ma jatend migawo Aden Duale mar golo chik ne jolweny mondo mi oti kod obila mar kedo gi rowere mang'anyo. To our president, we say this, that to avoid the impending mayhem, please listen to the voice of the people. We urge you to not to assent to the contentious bill and send it back to Parliament for consensus. This will avoid further provocation. Na tunasema tafadhali, kama tunapenda nchi yetu, kuna mambo tutasikilizana, kuna mambo tutaendelea na kuna mambo tutawacha. Sasa ni sisi tuchague ya kuendelea na ya kuacha kwa ubora wa nchi yetu na vizazi vyetu vijavyo. As for the introducing the army in the streets, that one we object very highly. It should not be given, because when we need the army, where are we going to? Because you are making them to be police. Where are we going to get them when we need them in the time of need? So let the army stay in their barracks. Let them go to assist in Haiti. Leave their police in Kenya, and our voice also should be heard. Moko kuom johala e boma ma Kisumo kwano lal maduong' kaluwore kod ng'anyo manyoro bang' kuondegi mag ohala no monji e seche mane obila kedo kod jogo makwedo paro mar chik mar omenda. Kar dusruok mar Wineka Saloon mayudore e apaya ma Jomo Kenyatta Highway ne omonji ka gik moko duto te nokwal gi jomaundu. Jotije mag Wineka ne okuyo okinyi ma kawuono e seche mane gichopo kargi mar tich, kendo luoro nomakogi ni tich maende gitimo koro dhi rumo nikech lal makamano. Komachielo jodak ma Kisumo bende koro oseyo jatend piny William Ruto kuom chung' mare e wi ng'anyo manyoro, ka bende giwacho ni okang' mar chiwo thuolo mondo mi jolweny orakre gi jong'anyo ok ni kare. En math be ne osechopo, then thoth joma nie iye ka gin joma mine mamanyo. Koro owathiri gi kabisa. We are almost ging'eny, gilawo ji 100. Mama gote jomoko so tich madhi bet ot maonge tich. To mana ni kuop demonstration manosewach ni en e yo mokwe, to jomoko medogi mibadhi e iye makoro wayudo asara maduong' kama. Kabiro do ka gimoro amora ndokethore, gik ma gikawo dhi, gik ma gitoyo, gimoro amora nodhi, onge gimoro mane wareso piny kaendi. To gimotimore e obwogowa kata wan jotich mane iye ka walal mang'eny, nikech dhi chuno ni chakre sani nyaka ka dhi mbele tich dhi chung' nikech gik mokwal gik mang'eny ma tich ok nyadhi mbele, to wahinyore maduong' nikech kae mane wayute. We are expecting to the president to address people ni kaka nyo wacho no dhi wuoyo gi mos adek, onego bed nowuok oko to wacho ni yawa mosuru kuom gima notimre, aiwinjo ywak jopiny en kama.
Koro to president gen ka gimo sati moro senegi nyithindwa mano dhi otewa mano dhi mana mano okony piny kosenegi no wacho koro obro kelo jolweny mondo omed go jopiny koro jolweny mikelo go jopiny gi onego bed rito jopiny. Anyuola mar rawera ma jegni 20 manyo wito ngimane kaluwore gi ng'anyo manyo otimore Nyoro kaunti ma Mombasa koro dwaro ratiro margi. Gikoni rawerano ma en japuonjre mbalariany ma Meru ne riko nitiere tesen nyamburko mar KFA kuma nobila odiro kuome iro malungo wang' mane othung'e mochwe otho. E sechego ogoeko riwruok mar okinde bade ma Mombasa oseyo piny owacho wi okang' margi mar rwako jolweny e ng'anyono ka gikoni mano ok oluwore kod chike ma pacho ka. Komachielo jodak ma Mombasa koni okang' mar jong'anyo mar ketho moko kuom ute mag piny owacho en ranyisi ni jopiny ok mor gi kaka piny owacho tiyogi. Giggs could not breathe anymore. We walked with him a few meters and he collapsed, claiming that before he collapsed, he claimed that the tear gas had disenabled his lungs to breathe. I'm appealing to the president. I campaigned for your government. We mobilized the youth. This is a cry from the youth. Open dialogues, open talks. Don't call us treasoners, please, Mr. President. Alipigwa na tear gas hapa Mwembe tayari Mombasa. Kisha nikaitwa kazini, nikifika hapo tukimpeleka hospitali, akawa shakata roho. Mimi kitu naomba tu ni justice kwa mtoto wangu kijana. Alikuwa huku akija kuchukua fees ndio alikuwa amekuja Mombasa. Manake naishi na yeye. And what we are saying is that even as they have decided to dispatch the KDF, that should be done within the law. It is our position that the same has not been done legally, and everything they do should be done within the law. Let the government not be in a situation where it is the one that is breaking the law, but they expect the population to actually obey the law. Ji aboro dhi nyime gi yudo thieth e od thieth maduong' mar Rufaa ma Homa Bay tok yudo hinyruok e rakruok e kind obila gi jong'anyo odiechieng' manyoro. Koloso gi jofwambo, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okwedo obila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo mawachore ni nyo ng'anyo e yo mamuol. Chunywa nigi lit mang'eny nikech jomatindo ma Homa Bay nowuok oko kanyakla gi jomatindo ma Kenya mangima. Kaka wuono nowach ni ji dhi e ng'anyo mamuol maonge gir ng'ato miketho, be onge ng'amoting'o kata pala kata bunde kata rungu kata kidi. Ji nodhi e ng'anyo mamuol. To ka osedhi e ng'anyo mamuol, to koro sani Homa Bay ka wan gi nyithindo 8, jomoko higni 20, jomoko 22, jomoko tin ne higni 20, onge ng'ama chopo higni 30, gin ka gi bunde, moro bunde ogo tiende moturo, moro bunde ogo goke, moro wiye, moro iye. Wawuoro ni to joma nodhi adhi e ng'anyo mamuol, ang'o migone gi bunde? Lakini ka koro chopo kaminego gi magi nyithindwa, ok dwa we maneg gi, wambe wabro dhi kodgi e ndara to mondo kinego ji to karo neg ji te. Kambi ma tudruok ma Safaricom koro wacho ni lal mar mbui manyo otimore kuom seche buora odhiambo manyoro ne ok en gino mane sirikal ochano. Kaluwore kod jatati mar kambino Peter Ndegwa, lal mar tudruok e yor mbuino ne otimore tok lai margi yudo ng'ikruok, gino mowacho ni bende ne omako kembe mathoth mag tudruok e pacho ka. Ndegwa bende okwedo mokalo weche mayande ne wachore ni kambino osebedo ka chiwo nobila nonro mag jogo mosebedo ka ilal godo kitudo gi koda pango ng'anyo mar rowere mosebedo ka timore e pacho ka. The first is, I want to start by sincerely apologizing for our network outage that started on the 25th of June. This network outage was occasioned or caused by reduced bandwidth on some of the cables that carry our internet traffic. Please note that this did not only affect Safaricom, but also affected the whole industry.
I wanted it to be on record that Safaricom, like many corporates and also the broader industry, presented its views to the government and also to Parliament as part of the public participation process. And our views and presentations are well documented and recorded. Yakwaramogi moko kuom jogo matudore kodwa gin kaachiel gi Felix Nyaragwen owacho ni ber moloyo mondo aneno ka ok ondiko dholuo makare. Kaeto Lawi Ojala kanika Nyadoto wacho ni jatend piny oyie owinji e duond jopiny. Lawi aneno kioro ote mang'eny mokalo. Kaeto Brian Pinky en oro mna mos. Kaeto machielo bende aparo ni jawinjo ni oro ote achiel to luwo gi mang'eny mokalo makoro en ote achiel no. Lawi ok tim kamano, kiseoro dichiel to wabro neno kendo wabro dhi nyime kendo wabro some. Inyalo medo oro ote magi e laini maro mar ote machuok ma en 2-3-6-000 mondo wayud thuolo mondo wasomni kendo mana kaka nawacho ni bang' thuolo machuok wabiro chako wadhi kendo e State House mondo wawinjane gigo ma jatend piny ne godo. Ka wadhi nyime en ni jagoro mongirore mar riwruok piny ngima UN Antonio Guterres oseo tulo manyo muoche kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa ni e pacho ka. Kaluwore gi milome manogolo, Guterres okwayo piny owacho mondo mi owinj dwach oganda ma pacho ka mar bago ng'anyo mamuol mar kedo kod thoe mamoko manyalo neno e kinde mag ng'anyo. Dwaro makamano bende nochwal gi jakom mar riwruok mar AUC African Union Commission Musa Faki ma bende nokwayo oganda ma pacho ka mondo obed gi horuok kokwayo jokanyo mag sirikal mondo bag twak e wi wito oko pen chike makelo ywaruok. Jotelo ma pacho ka bende okwa mondo mi obed kod horuok kendo giyie mar winjo ng'ur michwalo gi jopiny mosebedo ka ng'anyo. Kata kamano, kaluwore gi twak mare Otieno Manyoro kotenore gi ng'anyo makamano, jatend piny Kenya noseo jong'anyo manomonjo od bura maduong' ma pacho ka ni chal kagima ne gidwaro loko telo e pacho ka. Ote wi ng'anyo makamano nomed chwalo gi jotelo mopogore opogore. Jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo chung chenro mar goyo kogno e paro mar chik mar omenda mar higa 2024 manopuodhi nyoro e od bura mamalo. Okwayo jatend piny mondo los aput moyiedhi mondo mi okony winjo pach jopiny mosebedo ka kwedo paro mar chik makamano kendo okonygi keto dwaro margi e tim. These young men have myriads of things that they are asking for. It's not only a question of finance bill. We are appealing to His Excellency the President to suspend the finance bill, ascending to the finance bill until and appoint a commission of inquiry to inquire into the demands of the Gen Z, and the Millennium young men are demanding, and other Kenyans. Politicians have also infiltrated the same, making some wild demands in the same, which means inciting more Kenyans and so on. Nyakwaramogi ang'wana tieke gi kanyo ka wamedo ikoni mathoth bende pani bang' thuolo machuok ahinya wabro kelo ni achiel kachiel twak mar jatend piny William Ruto kowuok e State House ma Nairobi kendo koromo saa 11:30 kama wageno mar kelo ni achiel kachiel twak mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua kowuok e kaunti ma Mombasa. Wachak watudre kendo seche mag odhiambo e weche manyien mag ang'ich welo kaachiel goimore mano saa 1 gi saa 3 mar otieno e Ramogi TV. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godhiambo mokwe.